NADCO report magunge katika mnamana mwalimu kwa karwa kikata network makamanya kasani kunjo gini roma bende Kalonzo Musyoka gi Eugene Wamalwa wacho ahinya Eugene Wamalwa nen achiel kuom jokanye committee makamana en kanyakla gi Kalonzo to Eugene Wamalwa no kwaneno kana mnako keto sei to sani koro dwaro mar mondo mi report no okete tema dibeni wasegweno to ise obwang ang'o matin mano koro iluongo ni siasa omokwongo adwa mokwongo nyaka gone jogo manotho diere mane watimo demonstration kuyo maduong' nikech ng'eny ji nonegi gi polise an kama rito mapani ji notho mang'eny ahinya nikech an jaod bura ma Kibra Kenya ka change biro to jo Kibra go ema wuok ga ok ndara kendo giwuok gi te nikech ging'eyo gima democracy en nikech norit gi pioneer mar democracy e Kenya ka igni 20 mano jaduong' Raila Amolo Odinga omiyo jogo mwarito ka gine bing'e ni to ngima chalo nade demonstration ni ok nobiro mana nikech ngima mane ni malo kende ne nitie gik mang'eny mane wadwaro notimo mokwongo nokwal kochwa mana achiel emomiyo ne wadhi demonstration mar ariyo ngima ne otamo jopiny kaka timre ne lich ahinya ngima dhi malo odiochieng' imedo pesa mag gik mowinjo jo piny ocham to mar adek nwadwaro ni commissioners mag IEBC mondo wawinjre nikech sirkal ne nosechako yiero commissioners gi nikech mano yo mar kwalo go ombulu mar 2027 koro ma bende achiel kuom gigo mane wadwaro ni mondo tim to kendo nadwaro ni mondo election ma 2022 obed audited wang'ini ang'o momiyo every year kwa the election nyaka bede ywarruok ma ji nyaka tho koka kel winjruok kaito jo Kenya mago gik mane owuok korwa koni to joka bende ne dwaro gige gi moko ni gimed position mar prime minister gimed position mar opposition leader gik machalo kamano koro kudhi e winjruok unu kelo magu to joka be kelo maggi to wayudo ni kane obedo ni giwinjore gimoro achiel mane ok obedo included en ni cost of living mane giwacho ni cost of living no Sirkal emowinjo ng'e ni to mane tiji mogik to mane ok ondike report kanyo to ng'eny gik moko mane wadwaro kocha moko nondiki kaka yiero commissioners go auditing of the last election to gin be gikelo margi mag opposition leaders to gi the office of the prime samoro king'iyo yiero ma Kenya ka in totality iyudo ni ji gore nikech jomoko dwano cham gimoro ma ne giwacho ni shares ni koro shares mag atwara to gi jo onjelo gi giwacho ni gine makoro ma sirkandgi to wan gi jo piny mang'eny wan gi tribes mang'eny e Kenya ka koro miya paro ni gidwa kelo positions gi mondo kiyiero government to chalo government mar national unity miyudo ni jo Mombasa nitie jo Kisumu moko nitie jo Nairobi gi jo Central aparo ni mai momiyo gikilo gini lakini NADCO report ni gima do wacho ni courts owinjo bede ni gin gi interpret laws mwaloso e parliament Trok gi laws nwa laws parliament ema loso laws to NADCO report ni was a political solution tiene ni gima political isolve gi solution ne biro politically koro king'iyo report no ne giwacho ni onge kata koma mowinjo change report no kaka ne giwinjore che to ka koro kele parliament to waneno ka giswayo court joge gi moko gi dhiro ni mondo gini kik dhi mbele waneno ni sirkal ni ok gidwa ni gini odhi mbele koro neno ka gima Kenya kwanza thiro githiro report ma wan go ni mamano bende wadwa dhi ng'iyo kwadok e bunge ni tang'o miyo gini timore ma koro gidwa thiro report gin gi ni amane tiene ni ok gidwa ni gi implement report ni to wan kaka jobura Kenya ka kudwa no tim gimoro to dongu dhi mendara to an mabedo kod ka ni ndara is the only solution nikech Kenya ka onge solution moro nikech gima ja sirkal winjo en ni ji odhi ndara ka mondo ing'eni pod ing'iyowa gimoro ni international community gin be inene ji samoro paro ni to ang'o miyo jogi dhi romo samoro oketnegi pressure ma gin be oketnegi tage pier gima kaka gibedi onge jok mineno tiyogo gi international community ema kelo ji kanyakla mondo wuo omiyo kakiwinjo jogo wuoyo no kopo ni piny odhi marach to mondo raihia sani koluong maandamano kata in ang'eni biro wuok e studio ka nikech ang'eni in be ing'adi pesa mang'eny
sani kata iwuotho kata mtoki weyo nikech fuel omedi 16%. Omiyo sani kopono wach ni ji odhi e ndara. Taparo ni ji te sani biro ing'e moro chato nwa chuno. Ing'e ni wato ne watie pile. An kanyo pile okinyi godhiambo. Nwa chuno nuneno ni jogi thago to sani piny oridore makwa lungu to kata mana yeri bosieplani odhi weyo wach lono modonji kodwa. Omiyo kata kamano kapok wachopo kanyo un kaka jod bura utwagi anena mar mondo mi ures oganda mapachoka. Hapa ni mane gima winjo watim kaka jod bura lakini judiciary nyaka ng'e ni gin ok gilos chike. There are 3 arms of government. Wane mwaloso chike kaka parliament. Giwe donjore gi wach gima parliament timo. Girit gima waseloso gidhi gi interpret. Kiki gidonjore gi gik mwaloso. Aya kapok watiko twak makamanya koram gajwang nikech ing'isa ni odong' thuolo mar dakika 10.